Gimomiyo wacho ni ng'enyne, kuom ng'enyne ginyabet ni giwacho adier en ni chakre mane wachak hero dho Kingere kendo wachak keto gik moko kila kitu ni wadwaro mondo nyithiwa ong'e dhoge moko mopogre gi dhogwa ma Dholuo kata dhogewa ma Okuyu kata Mwa kata Kisii, ing'eyo. Sani kila ng'ato dwaro mana mondo nyathine kata nyare kata wuode owach mana dho ngere mondo yaka onen ni gisomo, mondo yaka onen ni nitie exposure moro ma gin godo matin. Lakini bende e iye kanyo be waneno ka nitie rowere moko be matindo tindo moko ma be gombo ng'eyo dhogwa mar Dholuo ni. To for a very long time ne pok giyudo kuma ginya winje kata kuma ginya nene kata kuma ginya wache Dholuo wani. Koro emi matin to adhi ka yie kodgi, lakini kendo on the other side be adhi ka adagi matin nikech aneno kaka ji temo gi dhogwani. Mano be ni kare ma bende wabong'ia ni to gin ang'o gene ma bende ji timo mar medo jiwo Dholuo. Nitiere wach achiel nikech